To kaluwore gi wach mano, jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni nitie moko kuom jood bura ma gin weg osiptende mosemi kum ewi mibadhi mokwako chudo mag SHA. Koduoko jood bura madwaro ni mondo mi othiche oko, Duale wacho ni jood burago temo thung'e mo kuom jiwo lwenje ma kedo gi mibadhi ma okwako sekta mar thieth. Jood burago tudo Duale gi mibadhi mokwako SHA. Duale kata kamano duokogi kokalo e ote ne mowacho ni od bura ne ogoyo mbaka mopuodho chenro mar tiyo gi SHA kendo weche mawuok e wi mbuino ok en adieri kata matin. Bende owacho ni aguch okumba mar NHIF ne obedo gi ng'ikruok mathoth ma sani SHA temo loso. Okwayo oganda jo Kenya mondo obed kod horuok kendo ochiw thuolo ne migawono mar thieth mondo odhi nyime gi chenro mag tieko mibadhi mokwako sektano. Bende noseyo weche matude kod telo mar SHA gi bedo gi tudruok gi kembe matimo ohala ma ok ni kare gi migawo mar thieth.